Temago mag somo nyakoro mga juang jopuonj maromo 10,000 biro chako tich e skunde manyien kayawo skunde tarik 23 dweni ma bang' duol mandiko jopuonj TSC podho dwaro mano ma jopuonj go nyaka e skunde mane gidwaro. E kinde ni bende riwruok ma jopuonj mar Kuppet bade ma Homa Bay dwaro mondo mi jopuonj mapuonjo e gwenge mag chula oketie kwan ma jopuonj mago matie gwenge mantiere kod midhiero kendo omigi omenda mambalang'. Judith Omondi miyowa ler mar wachno. Manandalo matin to yawo skunde mapacho kae bang' bede yweyo mar dweche 2, duol mandiko jopuonj TSC timo lokruoge mag kuonde puonjo ne jopuonje maromo 14,613 ne skunde mag primar kod sekondar mag piny owacho. E lipot mane ogol kod duol mandiko jopuonj TSC, jatatije mar duol no Nancy Macharia okwayo jotelo mag TSC e counties mopogore opogore mondo nene jopuonje ma oloki odonje kuonde puonjo manyien kapok oromo tarik 23 mar dweni. E kwan mar jopuonje mohewa 14,000 gi, maromo jopuonje 10,934 gin jopuonj mag primar. E kwan ni, jolup jopuonj madongo mag primar gin 189, ka jopuonj madongo to gin 1,948 mabiro chako tich e skunde manyien. E skunde sekondar, maromo jopuonj 1,316 ibiro loki ka jopuonj madongo mag skunde go maromo 226 bendo biro dhi telo ne skunde manyien. Weche ma owinjo rangi e kinde ma iloko jopuonj oriwo kit chwech, higa, ngima mar jopuonje ma iloko kaachiel kod ng'ol mar jopuonje gi. Ma en okang' mokwongo mar loko jopuonje pacho ka, yare ni midhusi mar coronavirus molie pacho kae. E kinde no, bende riwruok mar Kuppet bade ma Homa Bay koro dwaro mondo mi duol mandiko jopuonj TSC mondo mi oyang jopuonje matiyo e gwenge manie chula kaka mago matiye chandruok kendo kadho e ngima matek. Gikwayo mondo mi omed jopuonj gi omenda mabalang' ma imiyo jogo matiye kuonde mangima tekie kata hardship allowance. Pinje moko mwantiere ge Homa Bay County kaka Suba South, Mbita gi Jarachuonyo North, kago wang'eyo ni nagin hardship areas, kuonde madak teke kendo maji sandore katiye. Koro kuom mano wasebedo kwa kedo ne jopuonj ni mondo omigi gimiluongo ni hardship allowance. Wagombo ni mondo wariwre kanyakla gi jochung' mantiere kuondgo, MPs mantiere kuondgo, mondo wagol lweny ni kanyakla. Wan gi jopuonjwa moko ma osedhi momedore. Jomoko nyo nigi diploma osedhi momedore ma kawuono gin gi degree. To pile ka onego beni gibedo promoted to nyaka gitim interview. Wakwayo ni moving forward mondo koro kikwa bed gi stagnation, omigi automatic promotion, the common cadre promotions. E kinde ni, mabende jopuonjre mag klas 8 chano donjo e form 1 gikwayo tend skunde mondo mi oti kod klese mane oger kod George Magoha mar medo jopuonjre e skunde duto mag sekondar ma pacho kae. No med classes. To classes gi wayudo ka jonyuol bedo gi tich matek mar manyo skunde. Koro wakwayo ni skunde gi gimed namba mar nyithindo mag dhi kawo. Sana skunde wa mabecho mantie Ikaluoka kata Homa Bay. Mondo jonyuol kik bed gi tich matek mar manyo skunde. Namba classes mano med 2 go kata 3 gikawo nyithindo ma nyalo kwayo chance, kigirit mondo kwa chance, nikech wach manyo skul en wich bar ne jonyuol. Judith Omondi, Ramogi TV.